wago mbaka. Ja Kristo wacho e buk mar Isaya wacho ni biuru mondo waporre wach. Winjo ko wacho ni dhi ir pastor. To anyalo medo ka wacho ni Joyce gima mono ji dhi yudo kony eni jokony onge. Awinjo ka jopiny mang'eny wacho ni jokony onge machie. To gima mono ng'ato dhi yudo kony en stigma cha. Namba 2, to kodhi owacho ne ng'ani ni ya anto paro moro sebet na kar ka endi mana mar golo ngimana. Ng'ani be en safe gi wach ni kochiwo ne ng'acha. Mane gima mono ji dhi. Kech kabira wacho ni Joyce awinjo nyaka chunya dwaro man mondo agol ngimana. In mokwongo ibro buok dabal. Then tibro pimo ne ng'ato, tipimo ne ng'ato aso bedo mbaka ang'owa e community. Ing'eni ok ikonyo ng'ano. Mano wamedo sike piny. Lakini kikonye to ber. Wach mar stigma mabende wacho ni nyaka sani ponono miyo ng'ato ok nyala dhi manyo konyo yo makare Nicholas. Stigma kama kamano ahinya kinde makoro waloso kotudore kod thiro tim dongruok. Ere kaka onego bed ni idwoko piny stigma makamae to anyuola kuma ji wuoke ere kaka ginyalo tieko wachni mar stigma mathago ji ahinya maponono nyalo miyo ng'ato koro chopo e kinda roka na place wacho ni anto deruoke makoro odong'na. Weche